e piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Ogai mar od siasa mar ODM Raila Odinga onyiso chwanyruok ma obedo godo e wach winjruok mar orak mar gundho paw ndeke ma JKIA ma bende ne onego bed ni chiwo ne kambi mar Adani mawuok e piny mar India. Obila ma iluongo ni James Mukwana ma itudo kod wach nek mar Albert Ojwang ibiro mediro ne od ang'ech kuom thuolo mar ndalo 20 mondo mi ochiw thuolo mar timo nonro. Od yalo buche ma Nairobi owito oko bura mane omakne jaked ne ratiro mag oganda Rose Njeri, ka bende wacho ni oboke mane ondiki e ketho mar Njeri ne nigi both mathoth. Amosi ni misawa kamoro moro ma intie nyakwara mag Ojwang, kendo arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien adimba. Weche manyien gi Vincent Otieno. Ogai mar ODM Raila Odinga onyiso chwanyruok ma obedo godo e wach winjruok mar orak mar gundho paw ndeke ma JKIA mano onego bed ni chiwo ne kambi mar Adani mawuok e piny India. Winjruok no bende ne ogore e Luanda. Kane olose romo mar adek ma jotend migepe, Raila kata kamano wacho ni winjruogo no kono ne nyalo bedo kata ne nyalo kete tim ne odhi konyo mokalo piny Kenya, kendo odhi keto e lai manyime weche mag uchumi pacho ka. Kata kamano jopiny ne okwedo mokalo winjruok mar orak ma bende ne onego bed ni miyo kambi mar Adani no mondo mi koro ne gundh paw ndeke mar JKIA kaachiel kod tayo kambi mar stima ma Ketraco. Strategically situated where we are, we're very fortunate. Kenya can become a hub, a big hub. I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really very unfortunate. You know, we had awarded the Greenfield airport contract before we left government with Kibaki. And then now, when we brought in the Adani, they brought all these politics, and then the contract was cancelled. Nairobi just become dormant. Obila ma iluongo ni James Mukwana ma itudo kod wach nek mar Albert Ojwang biro mediro ne od ang'ech kuom thuolo mar ndalo 21 mondo mi koro chiw thuolo makare mar timo nonro. Od yalo buche opuodho kwayo mar duol matayo tije mag obila e pacho ka IPOA kokalo milome ma bende ne gioro tarik 3 mar dweni. Kata kamano jang'ad bura e doho no Mano Robinson Ondieki ne otielo dwaro mantie mar mondo mi koro tim lokruok mapiyo kaka nyalore e bad migawo matayo tije mag obila e pacho ka, kendo bende ne ojiwo od bura mamalo mondo mi koro tim lokruok ne pend chike matayo duol mar obila mathurka mondo mi koro luwre gi adiera mantie. Magi timore ka bende od yalo buche ma Nairobi owito oko bura mane omakne jaked ne ratiro mag oganda Rose Njeri. Kadoho no ne owacho ni oboke ma bende ne ondike ketho mar Njeri ne nigi both mathoth. E ng'eto mar jal buche Geoffrey Onsaringo, doho ne owacho ni neno ma bende ne opedhi e nyim od yalo buche no gi jamin buche mag oganda ne ok ochopo dwaro mar chika. Njeri ne odonjne kod ketho mar ne chayo pend chik na 16 chikego matayo weche mag tiyo makare gi masinde mag kompyuta, kendo ne oduogo we thuolo gi bond mar omenda maromo gana 10. Kata kamano jal buche ne owacho ni burano ne ok nyal dhi nyime nikech nok mar neno moromo. Komachielo en ni koro en fuong'ruok ne jomachuo bang' od yalo buche malo ne ng'ado ni pend chik namba 29 makoro puodho ng'ato kawo mwandu mar nyawadgi. Pend chikno ma ong'ere kaka Succession Act oyangi ni chik ok opuodho, ka bende owacho ni chikno ne ochayo kit chwech mag oganda ahinya to mon liete. Jang'ad bura Justice Lawrence Mogambi nikech kinde mar nogolo ng'eto makamano nowacho ni pend chikno bende ne dwaro ni dichuo koro nyaka yangi kaka en achiel kuom jago ma bende chiko yiene mondo mi koro kaw mwandu mar chiege tok thone. Burano ne omake doho gi dichuo moro ma bende ne oyangore kaka jaod mosenindo Caroline Wawira Njagi. Ka bende ripot yango ni ji ariyo ne okendore e bwo kido kod timbe mag oganda Jo Embu ka ochakore higa mar 2002, kendo kata kamano bang' bedo ni ne gisewere kotenore kod weche mag dak, giduto ne gipidho nyithindegi 2 kamoro achiel. Ka bende ripot yango ni chikno koro dwaro ni ng'ama miyo
manyalo bedo ni nigi mwandu ne moro nyaka koro yang jaode kata giwere godo kaka jal ma oyiene mondo mi koro kaw mwandu tok tho mare. Jodolo mag din Jo-Anglican mawuok e gwenge mag Nyanza dwaro mondo mi koro wuo oko bad migawo mar obila ma ochung'ne timo nonro kata DCI. Jodologo wacho ni apisa e migawono koro tiyo marach gi teko ma gin godo, wach momiyo koro jakom margi mano Dr. David Kodia dwaro mondo mi jatend piny Kenya William Ruto donjre e wachno mar ng'iyo kaka bad migawo mar okwach kich osebedo katayo tije mage. Kane olose kanisa mar Anglican ma St. Stephen's Cathedral mar kaunti ma Kisumo, jodolo kata kamano ne onyiso oganda Jo-Kenya bende mondo mi koro ketie tim ratiro margi mar nyiso dwachgi makmani mano onego bed ni gitimo e yo makare ma ok gidhi ataro mar duond chike pacho ka. Kwayo ma kamano biro mana bang' ndalo machuok kende bang' ng'anyo mar tipo obende nobag e kaunti ma Nairobi chieng' tich ariyo mar juma mokalo ne duogo lokore tulo. Weche moko nyakora moga Jwang' en ni mane en jalup jatend piny kinde mokalo chien Rigathi Gachagua ochako limbe mare mar ndalo adek ma otimo e kaunti ma Meru odiochieng' ma kawuono. Gachagua ma bende notwag gi jopiny e gwenge mag Chuka ne osemo mokalo sirikal e wi kaka sirikal ne orakore gi jong'anyo e kinde ng'anyo ma bende ne oyang ma bende nobagi e kaunti ma Nairobi chieng' tich ariyo mar juma mokalo. E wi mano Gachagua koro kwayo oganda Jo-Kenya mondo mi koro gibed motang' ahinya kendo kik giyie kata gi sir lwedo sirikand Kenya Kwanza motelie gi jatend piny William Ruto ma kinde mokalo chien ne en jatende. Kata kamano Gachagua wacho ni biro luore e piny Kenya mangima ka olando injili mar loko ngima oganda Jo-Kenya kendo gologi e jok mar telo ma itiyogi e agoko mar jatend piny William Ruto ka wacho ni koro en jal manyalo biro reso oganda Jo-Kenya. E wi mano osingo mar biro neno ni jatend piny William Ruto odok pacho e yiero ma higa 2027. Gino bende wacho ni jatend piny en mano bende biro mana logo dichiel, gino ma bende odendo gi dho ngere ni one term. Arambe! Chuka ni one term! Chuka ni one term! Arambe! Arambe! Wewe Ruto! Wewe Kasongo! Wewe Mwongo! Wewe mwizi! Wewe mtu ya kutenga! Mtu ya kudanganya watu ya Chuka! Arambe! Kasongo! Munaweza kubali mambo yake? Munaweza kubali mambo yake? Ati anasema ati miaka 5 inatosha. Hii miaka 5 ni wizi. Jazimpo. Jazimpo. Gachagua bende wacho ni singo duto ma jatend piny Kenya William Ruto ne oketo ne oganda Jo-Kenya kinde mane giduto gisero ombulu kanyakla mar mondo mi ne gidonji e apis ka jatend piny kachiel kod jalupne. Onge ma osetimo kata achiel ka bende oseyo Ruto kuom bedo ni oluorore kinde ka kinde. Ka omedo keto singo moko to mano oseketo ne oganda Jo-Kenya kinde mokalo chien to kotim. Owacho ni jatend piny en jal ma ok wacho adiera. Gino bende koro nyiso jopiny mondo mi obed kode motang' kendo kik bi gone kura kata bi miyo ombulu kendo e yiero ma higa 2027. Ka bende wacho jopiny pono ni nyalo biro timo makosa ma kamano to pod gibiro bedo e chandruok ma tek mokale thuolo mar higni 5 moko biro mbele ka omedore gi 5 manyaka gi sani. Koro kaluwore kod Gachagua owacho ni oganda Jo-Kenya neno matek e bwo telo ma jatend piny Kenya William Samoei Ruto. Kule kwao anapeleka empowerment. Vijana wanapewa matatu, si ndio? Wengine wanapewa bodaboda. Hapa kwetu anapatia mtu ya soprano alete maharagwe. Wewe mtu ya soprano hapana tumiwa na Kasongo vibaya, si ndio? Patiwa mali ya maana uletee watu ya Chuka. Hapana letea hao maharagwe. Ndio tumbo yao inakuruma. Saa wale wengine wanakurumisha gari. Komachielo nyakora moga Jwang' en ni moloyo anguro 40 osewito ngimagi e gwenge mag Aweno mayudore e kaunti ma Migori ma en koluwore kod muoch mar tuo mar anguro ma ong'ere kaka African Swine Fever. Koluwore kod tuo mar angurono, bad migawo ma ochung'ne weche mag jamni e kaunti ma Migori ka otenore kod tend arita kwe gwenge makono osegolo chik ma koro tamo wuok kata donjo mar anguro mora mora e gwenge mag Awendo kaka yo mar kedo kod tuo manyaka gi sani koro osemuoche gwengego. Sub County Administrator ma Awendo Elisha Mitula oyango ni jogo ma pod odong' kod nguruwe bende koro nyaka sani osekon mondo mi koro kik we anguro mekgi wuoth oko nyaka chieng' tuo no rum
Mitula kata kamano bende wacho ni nguruwe ma osetho bende ne osekwany kendo chwe oiki kod sirikal kaka yo mar neno ni tuo mar nguruwe manyaka gisani koro muoche gwenge mag Awendo kono oko medo landore. Ne wayudo daka nguche tho, yudo daka githo to gimonego gionge. Koro kane giwacho mano to ne waneno ni ber mondo mi wakaw chik mowinjore mondo mosethogo ket condition mar town e yo marach makoro town dum to ji bendo dak e town. Mwayudo kaka wachoka nguche go teko kokalo kuom department mar environment mwahakikisha ni koro onge anguro ma otho manie e town nikech kuondego ji odaki. Ne wawacho ni kopo ni koro nyaka chinja anguro moro nikech gin gik ma ji chamo to nyaka timne inspection maber. Weche moko Jakwar Mogajwang' ni odelo buche ma malo owito oko bura bende ne omaki weche ma bura owito oko bura bende ne omaki bura mane kwedo wach mar deso kambi Rego Niang' mar Nzoia ma koro chiwo thuolo ne kambi machielo mar Rego Niang' ma ong'ere kaka West Kenya Sugar Company ma en achiel kuom kambi ma bende nie bwo kembe mag Rai mondo mi koro dhi nyime gi keto mwandu mar omenda maromo bilion 5.76 e kambi Rego Niang' mar Nzoia no. Ng'eto ma bende ne ogol kod jal bura Lawrence Mugambi odiel buche no ne opwodho buche moko matindo ma ne sirikal omako e doho kotenore kod wachno kendo koro ne ong'ado ni bura ma bende ne omaki chon gi jal moro ma iluongo ni Wafula wa Munyinyi ema koro ne osepwodhi kendo wi mano koro kambi Rego Niang' mar Nzoia ok bidesi. Jakwar Mogajwang' weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie kokalo nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Moko kuom mine man kod nyithindo man gi tuo mar ringa mar remo kata sickle cell e kaunti ma Kwale koro ywak ni anyuola osebedo ka koro jwang'ogi gino bende koro giwacho ni gin kod ting' mapek mar rito nyithindo makamago. Nengo mamalo mar thieth bende koro giwacho ni omiyo thothgi osedonjore mar tiyo kod yedhe mag nyaluo mar temo mondo mi gires nyithindegi kokalo kuom tuono ma jomoko pod temo tudo gi weche mag juoka. Kowuok e kaunti mag Kadhowadh Nam Chumbi, jafwambo marwa Joja Oko chiwo ler mathoth e wachni. Kina baba ni kama wamesukuma hili jukumu kwa kina mama. Kuivyao wanaona kama ni laana ama ni matatizo yametoka kwenu. Sasa ndio pale anajitenga unachiwa ule ulezi. Mano Nuru Mwalimu ma en achiel kuom jonyuol nyithindo mani kod tuo ringa mar remo kalero moko kuom midhieche magikale e lwet anyuola matudo tuo makamago gi timbe juok. Kwa sababu chuchu wazaanza kule kwa kina magrandi, kwa kina nyanya na kina babu. Huyu ni mke gani? Huyu kwao kuna majini, huyu kwao kuna nini? Sasa ni ile apigiwa vita mpaka yule mke ama yule mama yuonekana hana thamani katika ile familia. Sana ulikuwa ukichukuliwa na masuala ya itikadi, ni mambo na mashetani, sio majini, vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni serikali ihamasishe jamii kuhusu uwepo wa huu ugonjwa. To bedo ni tuono inyalo rakruok godo kofwenye chon, Nuru koni onge mag masinde mag pimo tuono e kaunti ma Kwale en achiel kuom gigo manyayo tuono mikoni thoro mako nyathi ma onyuol gi jonyuol mani kod nyinyo mag ringa mar remo. Na kama hii kaunti yetu ya Kwale mpaka sasa hakuna mashine yoyote ya kupimia haya maradhi. Saizi mtu akiwa labda ana dalili za sickle cell, either aende katika private hospital ama aende Kilifi ambapo atapata matibabu ya bure. Kuna warrior anayotaka kuoa mtu mwingine, hawezi jua kama wote ni warriors wanaoana, lakini pindi ile mashine inapopatikana kabla waoane, wakifanywa hivi vipimo kama vile wanavyofanywa HIV, wakishajua ni rahisi kutafuta mbinu ama kama ni kuvunja ile ndoa kuhakikisha kuwa huu ugonjwa hauwezi kuendelea. Weche magakweda kind jogo mani kod tuono bende gikoni nego chunygi. Kae Amina Mwasefu mani kod tuono nyisa kweda mane okale e sikul. Kuna stigma fulani zenye nilipitia, so wana feel tu nikikaribia mtu ama nikikaribia kundi la watu hivi naweza pata same experience alafu nikabaki mimi naumia. Sasa wanaona ni afadhali nikiwa kivyangu. Kuna mwalimu alikuwa ananiita Yai, alikuwa mwalimu wa maths. Wataka kujaribu na huko utakwenda kwambia, wewe Yai wasemaje? Wasema ama nakuita, Yai sema, because sichapwi, siwezi pigwa. Sasa ananiita mimi Yai because nikiguswa nitavunjika. Kaachiel kode korgweng bende. Mwingine akasema achana naye yule, achana naye mgonjwa yule mwanzo atakufa. Best gani mtu mwenye atakufa sasa hivi yule. So nikawa na ile yani mpaka mtu anajaji ile pia utakufa lini waona.
nikasema sitaki tena, sitaki kuwa close na mtu yoyote. To kaluwore gi ng'awruok mar nengo thieth, Idi Hussein ma bende ni kod tuono konani sani gimanyo thieth mag nyaluo, kaachiel kuom gigo ma gitiyo godo en tiyo gi pot tong' moboki, kaeto girego eka gikete chiemo ma gichamo. Huwa napenda kutumia kama kitunguu saumu kutafuna, ama ni ponde ponde nichangie na mafuta nazi. Kuna hizo karafuu. Upande wa mayai, ukipata zile shells zake, zile shells unaziboil, ukiponda ponda unapata ile unga yake, unachanganya kama na kahawa, uji ama chakula pia. Futo ni mboga ya majani ambayo iko na kiwango cha juu cha damu. Sasa watu wao wanashauriwa waitumie na wakati wanakula, ndio ile HB ama kiwango cha damu kisiwe kinashuka sana. Ywak gi maduong' en ni piny owacho ochiwnegi thieth nono maonge chudo, to ka ok kamano to duoknegi chien nengo yedhe ma gitiyogo. Gharama ziko juu, dawa hakuna, na zikiweko ziko ghali tena sana. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali vile vile wanavyoshughulikia swala la haya magonjwa mengine yanayoambukiza, pia haya magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo sickle cell, tutengewe pesa katika bajeti na tuweze kupata dawa bure kama vile wengine wanavyopata. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, I'm George Aoko. Gilipot mar George Aoko nyakora moko e kaunti Mombasa emochope giko mar miweche manyien adimba kaka ne gimolo ne mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Tudre gi James Rabala ka oromo sa par mar biro yudo weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Ka kamano sa 8 gi sa 9 weche manyien machuok. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Weche manyien gi Vincent Otieno nyakora mogajwa. Aparo ni adhi weekend kang'eyo kanyo ni opoto mag tong' nyalo kawo maber ahinya Vincent kanyo. Boko tong' ma korigolo opote shell. Tiswago. Bas kori iole kata mene nyuka moro mi mano yath. So kata eni yath. Ano yath. Kansa gi weche mag calcium. Mano yath. Tie nyinyo ma okelo e del. Mano puonjruok marata. Kech tong' yudo ka ji wito tong', pot tong' ni ji wito. Koro dong' mana ni yie no kende. Mano koro chamo tong' gi pot. Moko tie mang'eny ma ji puonjore wadani kata watermelon seeds ge ka. Niki kao to koro ibadha kata mana mag gini ilongo na pumpkin. Ilongo ni male budho. Mago beber kabisa. Koro igiwacho nade? Koth watermelon timango? Koth watermelon. Nento koro awinjo kanyo ni detoxify. Ok, ogolo kwiri manyalo bede del. Ogolo kwiri manyalo golo del. Kwiri mathoth manyalo bede del. Ok. Awinji. To mar gine mar malenge iwacho ni budho no. Nento ingeni kore chama nikech ochalo ka njugu kama itsa. Okete group ma nuts. Gimora amora yath. Doro. Kata mana lum. Gimora amora yath. Moko te gini yath. Nyako boke mag mapera. Mano yath maduong'. Choko ne timadhe. Yaani gimora amora ni yath. Gimora amora yath. Gima sefwenyo. En mana ni ji ok kaka itiyo kodgi. Lakini gimora amora. Lakini ngeni sani kata kidhi mi Google tibo the benefits of gimoro kata mana poko magago kata mana nyai avocado cha. Tibo yuda ni nitiere answer nyaka yud. Huyo an madhigo sani. Ni wang'ni kocham tong'. An achoka mang'eny. Ng'ama gini ng'ama uso tong' e streets kata nyauso to kore kaobo. No, pot tong' en pot tong'. Nadhi mana kata kuma jaus tong' gi simoki nitie. Takao tong'. Kara kuondego iraoga. Nyakirao. Kuonde moko jakal. Nyakirao gini adoro. Tiere kuonde moko ma ok wanyal wuondre ni nyalo kalo. Kuirao kuonde makamago. Kata kapo ni ok irao ni ne mirao tirao. Wani sami woke tich kaka godhiambo kama sami bayo kendi iwondo jodi ni rieri tika irao ka motura akasmi. Motura tapana. Doro kidwa ng'eyo gima hero mogik. Yan ma tugo pool. Ka yuru ka onge. Mane magali? Ka yuru ka onge ta adhi tugo pool. Lakini afwenyo ni kare pot tong' no
Donga be afonyo gima duong' kabisa. Doridhi nade? Adhi maber. Ndalo mathoth kapok na. Ndalo mathoth owada. Ngini anyisi gani an ga wendo ka. Ayie. Shifty okin wendo. Shifty kata kako chan chenro mag tich samoro miyo ketwa wabedi kamoro achiel. Ji samoro nyalo pani warado pile do. Ok waradga. Jumba 17 doro kapok. Tek kabisa mondo nena ka. Tek. Ayese ruoth. Kamono kibira Jumapil. To kapar kayot ga mondo onere. Kwe ber budho. Jumapil. Jumapil. Okibiro chieng' Jumapil ni biro somo news. Wanyalo tieko kata mana dwe kata dweche ariyo kokwane. Bedhe kata oguyo pok aneno. Kata ngwe masebudho ne. Timbudho ne radio ka ni bed kanya ka sapar. Kosido wacho no guyo biro ga moleo. Dongo nego bed ka mesa uchiko. Ngwe. Ngwe obidi bai sa uchiko ngwe wadonje. Angwe pok aneno. Aseyo godo ndakari ndo sa par gi mesa. Ai ngwe ma. Leo ni ngwe obisadi sa uchiko. Sa uchiko. Oyuru nego bed kacho. Oyuru ngwe makosa donjo. Rito timo mos gi tich. Atabekoro wase swae kumete lomoto. Asebudho ne ngwema. Imbe nasebudho ni ngama pok aneno machiegni. No. Viojai ne wan go. Ruth ne wan go. Jite. Gimin Jaki. Be asebudho kapok arado godo. Kata kamano Nyasaye madbetelni. Wabro odiochieng' ma kiny kaponi bro bedo ka. Abro bedo ka odiochieng' ma kiny chenro mar Oridni Maliet. Kang'o chakore kiny saa 1:15 nyaka saa 2:30. Haya, erokamano inya Woodstock Pamba. Adoro ing'e ni kiwacho Woodstock Pamba mano kod ing'e nyaka ndani. Donge. Ai. Ana salga gima to kod ngani nya BK Barkalari. Mano ng'among'eya kabisa. Shamba Teng. Stop Pamba. Just Stop Pamba. Ineno Shamba Teng. Anene. Yue man. Ogwel kamino kichopo ka. Kasuku. Ochopo sama chon. Good evening. Riti ya mwanitini. Nyakwaramogi, be iseidha apiko ma ine safar to iro thung'i makata kama ikete umi otami. Apiko tetni to mor matek makata ok iwinj gima jariemb apiko nyisi. Kilor to tiendeni te otho mana thudhno makata wuoth ditami. Bas, magi koro gin chandruoge ma oserumo chutho kawuono ni mar apiko mayom, mokwe, kendo maonge gi iro osebiro e chiro. Wich bar mar fuel bende ogoli e chutho kendo konye rito aluora mar yudo yamo maler. Spiro Electric Bikes oseronje Kenya ka kendo inyalo bedo kode ka in jaboda. Ne mathoth chik iti e chenro mar Kogwen wuok tich nyaka tich abich chakre okinyi iyud ler kaka inyalo yudo apiko niendi mar stima mar Spiro minyalo chulo mos. Spiro, boda ya power, bei ya power. Wach maber ne jopur magwenge mag Nyanza. Sani koro kambi mar Redson Machinery Limited, ma en bad kambi mar Camco Equipment Limited, kelo ni FM World Harvester maber ahinya e pacho ka, kendo itiyo godo e kayo mchele. Yud offers magwa ka in Kisumu, maka inyeo rice harvester achiel, to iyudo rubber truck achiel nono. Offer ni rumo tarik 30 dweni. Ne mathoth, yuatole namba mar 0735 333 402. Riuri kodwa tarik 20 dweni higani, kawa yao badwa manyien Kisumu, Obote Road et Sendreru manyien. Mich ibro mi ng'ato ka ng'ato ma ochopo. Uduto orwaku. FM World. Your world, my world, our world. Bing'eni nyalo geng'o tuoche mabiro apoya ka otimni chanjo. Ka chap gi chanjo kawuono. Lim od thieth mar piny owacho mantie machiegni kodi mondo oyud chanjo mane ok yudo kaluwore kod achiedh nade mopogore opogore kaka tuo mar Covid kaachiel kod chandruoge mamoko mamako oganda. Chanjo ni en mar nyithindo mantie bugni 5 ni chanjo duto mane ok giyudo, nyithindo manyiri mantie kindini 10 nyaka 14 ni chanjo mar HPV, mine mapek ni chanjo mar pepopunda kata tetanus, jomadongo mantie kod tuoche ma ok changi ni chanjo mar Covid. Parin chanjo duto ni kare kendo gin gi nyalo mar geng'o tuoche makoch ma igeng'o ka ng'ato oyudo chanjo. Ka chap ni chanjo kawuono. Oteni okelni kod Ramogi FM ka jomakre kod migawo mar thieth kod UNICEF.
ndenge nini otrahir amour na ngai na yo bavoyage otindaka ngai lai ezalaka ndi mpo nsima nango tika kosakana malamu okokamata ngai na bana okotinda ngai na mboka malili oyebi mpe nazalaka na rhumatisme laila sei nakende kuna kende kokufa oyo tika na bisene te laila